kachile tipo mari mar Lolwe TV, Mheshimiwa Daktari James Nyikal live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. En thuolo malach mokalo kusebedo ka upenjo Mheshimiwa Nyikal biro e chenro karang'o, nasemanye no diche thuolo manokalo chien. Kawuono ne oyie mar mondo wago kode bak weche mathoth mokalo gik matimore Kenya kaeri mangima, weche manotimore e weekend manokalo chien. Migosi Stephen Kalonzo Musyoka koro riwore kod Azimio la Umoja kaachiel to koda kagi siasa gi komakalo Seme constituency iwaka no tiyo marach koda kagi CDF fund. Nyaka wapenj tang'o matimore live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa idhe nade? An kare. Jakom mar duol ami thuolo mar moso joma neni monde kinyiso duol e nang'o jaduong'. Erokamano, adwoko erokamano mayudo thuolo mondo mos jothurwa duto oyawre uru. Ageno nuchiemo maber kendo Nyasaye norito Otieno makawuono. Erokamano. Mheshimiwa duol e nang'o to duol dhi nade? Duol en riwruok ma ok kata ni mar sirkal kata mokete chik moro mondik piny. En kamwa rome kaka jotelo moyier mag oganda mar Luo mwanyalo pime wach. Koro kwa pimo wach to ikoni ng'ane in ma higani bang' samwa pimo wach tibetnwa kom. Mane kaka antiere. Ok en kata gir party moro, ok en kata gir sirkal moro, en kama kaka oganda mar Luo wapimo wach, wang'iyo ni to weche dhi nadi to dong' watim yang'o. Okelo penjo moro Mheshimiwa mos kuom ng'adi. Okelo penjo moro ni to seche ma ilose kama upime wach ni to wanyalo timo nang'o gima kama eri. Tiere gimoro mosebedo ka chende penjo ne Amolo Odinga ochomo kom ter gi kom ker. But jomoko paro ni nitiere jok moko monego mimuluru Odinga kien mwachi ni oyo kaka Seme to Mheshimiwa Nyikal ni aber ka nitiere kod jakom. Mago be gik ma samoro wacho japiny ng'at ma japiny omiyo. Ing'eyo ni nitie gik moko to nyalo gimwa ng'iyo ga en ni ang'o maber moloyo watemo ga loso yore dongo to ka siasa ng'iyo ga siasa nikech wan duto gimwa bura ma wantiere en ODM. Koro wang'iyo ni kaka ODM gini dong' bed kod maber mar monadi kaka oganda ere kaka gini timre wanyalo chopo seche miwacho ni ka to ng'ane mondo mika kitimo gima kamano tibiro ketho gino nikech ji duto ok bi yiere, jopiny be ok mor nikech noseke ni bang' higni ka higni 5 gidhi e yiero kata mana party ma wantiegi gin be gidhi e yiero. Miyo mano ok wanyal chopo. Bende mano ok en duol, mano er gir party. Nyaka wang'i ahinya ni kik wariw duol gi party. Nikech e party mar ODM nitie koda joma jo oganda mamoko mokwan makwa waparo duol ema kendo wadwani mondo odhi ochun e party ketho party nikech penjo ni to gito ng'ama noyiero gi e party kaka luwore gi chike mag party. Miyo watiyo kwa ng'iyo ni wanyalo ng'ado rieko to nitie jowa manie party kaka jakom party wan go wanyalo kone ni wanene ni gini kotimre maber uterne party. Koro party dhi yale kaka rieko mobiro kober to party yang oti kode. Koro en wanyalo ng'ado ni rieko kendo chien kaka waneno gini do timre kama kaka ranyisi achiel kuom gima biro. Ok ine ka sani koro wach dhi e yiero matin tibi keti ni ward ka ward kuonde mag kura 4. Koro wasepimo party anase gini nyalo chendo nikech jomoko biro kuond mabor ma ok gichopi mondo gidhi jomoko be nyalo weyo moko dhi. To yiero mar ODM ka yiero kowuok maber nyalo chendo gaman. Koro paro mano kwasechiwo to koro jowa manie party ema koro wuotho kode. Nitie kata sector ma politics pio wandae wanyiso gigo. Koro wan mane kaka wanyalo donje party to ok wanyal wacho ni party nyaka tim gima kama. Kech wang'o penjwa ni to un ng'a. To be uparo ni nitiere dwaro mar mondo mi telo mamoko omed bedo ni nitiere malo kod Moluor Odinga
kata mana yor kwan nikech wang'e ni presidency en gima chalo kaka ot manye tiere sirni mating'e. Neno gima notimore tamari mar migosi Uhuru Muigai Kenyatta debed ni ok oriwore kod Raila Amolo Odinga samoro dosedhi dala kod impeachment kata ang'ono ginde buneno kantiere thundi monego bed tie jakom mar mondo mi kony ting'o tado nyiri jaduong'. Mano wang'eyo kendo mano mbaka mwagoyo to ing'eyo ni ok dong' iduog ulande piny luo ka ni Seme nyaka bed nyikal mano ing'e ni biro kelo tungni ei party. Yes. To gimwang'eyo ni jopiny bende neno gin be gineno kaka ji osebet kaka ji wuotho ma gineno ni gini kada ber joma kama do bet mondo ka koro gin malo kuro to koro teko nitiere nikech kata wawach ang'o to telo pod biro bet ni wach mar oganda pod biro timo ang'o biro bete kaka miwacho mare Uhuru Kenyatta kane giriwore Jubilee to ni koro kiyiero to kare jomoyier ma jothurigi moling ni jogegi kare obet komachielo maka koro ne ji pogore ka dok tanga tinwang'o ni joma noyiergo muok e dhodi wuon ok gin miyo kata wan bende wabiro nyiso jopiny ni ka koro chopo jopiny mondo ng'e kendo awacho sani ni ka koro iyiero to watang' ahinya gi joma biro biro nikech koro kaka sani wan Azimio ok jomoko biro biro e party mamoko to gikoni wan be wan Azimio to kata ok an e ODM to an Azimio mano nyaka watang'go nikech biro chopo sa maka koro kata idwa pog mwandu madhi ne party to ka koro biro ne Azimio to wang' nopenj jo Azimio wang' nopenji ni ODM un gibiro gi ji adi ma jou ka koro ipogo mano tiko ni teko were jou adi ka koro wakawo ji mang'eny ni gin jo Azimio to gin jo ODM ting'e ni jatelo mwatero Raila Amolo Odinga en odhi kaka ODM emodonjo gi Azimio miyo teko ne mar ODM no nyaka dhi mbele. Mana gimi wachono jomoko nyalo biro ni en Azimio to ka koro wang' wadhi e bunge tineno ka koro loso tineno ka wacho ODM koro kodwar ka koro biro makata nikech sirkal ka Nyasaye oyie an pod awacho ni ka Nyasaye oyie wabe wawuok mwago kura kendo wasero jogendi mamoko mondo bet kodwa ma jakom moyudo telo to ka koro wadhi e od bunge kucho wadwaro ji mang'eny ma kokelo parone ma odwaro ni mondo odonje sirkal to wang' dodonj mana kaluwore gi gimokadhi e od bura kata obed National Assembly kata obed Senate to en gi ji mang'eny kuro machuny buche mamiyo gireno kadho nikech tinde kaka wantie gi katibu manyien kata mna pesa mipogo od bura ema dhi pogo pesa. Jatelo nyalo dwaro ni kagika da ukete pesa machalo kama to kiko ritere od bunge to kata ka minister mokele minister makama wadwa notim gima kama minister makama wadwa notim gima kama kata environment wadwa tim wach mar rech lupo wadwa ni pesa odhiye mang'eny nikech wan mwano gima wan go madikonywa kata pamba manolalcha idwa ni pesa odhiye mang'eny to ka koro biro e bunge to nyaka dwar jogo mayie kendo neno ni gino dhi konyowa ayo kadre mayot miyo kanyo nyaka wang'i maber ka ilose gino dhi kadre mondo mi obed maber kendo gik monego bed ng'iyo makare. Mheshimiwa, weekend manokalni waneno ka migosi Stephen Kalonzo Musyoka nodonjo e Azimio kendo riwore kod Raila Amolo Odinga. En gima koro onego bed ni piny ong'e ni Raila koro osebedo ker ma Kenya ka kizungu luongo ni done deal koso podi mheshimiwa? Onge done deal en na kosechamo muma eka en done deal ka koro osego moyombo. Sani gimwaneno en ni ji mang'eny mofunge lwedo jotelo mang'eny moayo gendini mang'eny ofunge lwedo mondo bed jatelo mar Kenya. Mano tiende ni nitie waneno ka nitie wachiko kuro wan e yo maber to ok wanyalo wacho nosetimore nadi nosetimore nikech kata Mheshimiwa Kalonzo miwachono ing'eno oywa tiende piny oywa iye piny ahinya kapok otimo ang'o kapok obiro mana kaka iwacho seche moko ni jibe ka ng'iyo wang'e to ok ne ka wang'e mor ka ng'ama odonjo gini gi chunye duto mano to ok lich nikech thuru gi jotendgi nitie machalo gavana Ngilu machalo gavana Kibwana machalo gavana Mutua gine waneno ka gibiro ka gimor miyo en be ka koro donjo to koro ber
to ka gin e iye kanyo gibiro neno kaka giwuotho kata wendo wuotho to ok onyiso ni ka koro donjo ni to weche koro rumo. Kata king'iyo kaka ji wuotho kuma Ruto bende dhiye gi udane no, kidhi tineno ka ji bende bet mang'eny bendo gi pod nyaka watiye matek mondo kura wadhiye, kik wadonji e loso moro ni ma osetimore ni ma wang'ni wayudo, pok wayude nyaka wayude ma jakom cham muma eka wayude. Ok wayude nyaka wayude ma jakom cham muma eka wabed kod adieri ni wayude. Mago kwechena, mago weche mwacho kod jaod bura ma Seme, Mheshimiwa James Ombora Nyika live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa, nyaka wago mbaka e wach mar gima ncha nogolo kod Mheshimiwa Kadini Kega, Sabina Chego Sega wache kachiel kod Jeremiah Kioni ni wamwako wuoth wang'ni ugo rambulu. Ang'o mudwa timo Mheshimiwa mar dino rode mok gogo mbulu mawache ni jakom osedhi to ka jobu chiengo kura maro matamalo kata mana 20, 30 oninde kaunti ka kaunti. Ang'o mudwa timo wang'ni mak mano kanyero bang' nyiro machuok ndalo mari mar chedo mari mar Kuku Mar Wach Lolwe TV nikech gini en marwa. Nyinga en Haron Otieno, wendo na en Mheshimiwa James Nyikal #Nyikal e Kuku Mar Wach KK. Telo Mario mar chenro mari mar Kuku Mar Wach wendo na en Mheshimiwa Dr. James Nyikal, jaod bura mar Seme constituency kendo jakom mar duol kama gigoye mbaka kaka jaod bura ma Kaluo ka gipimo piny kuma Kenya wae kama Kaluo ae kachiel to kod kuma piny dhie. Mheshimiwa, aweyo ka penji ni to ang'o ma udhi timo wang'ni mar duoko duol jogi kama wacho ni oyo watero we wuoth dhi uru mondo mi ubed mbele kendo ugo kura. Nikech Siaya County kuom ranyisi higa mokalo yiero mokalo chande chiegni okura maromo 80,000 nonindo. Mano manyiso ni constituency achiel e Siaya County chal mana kogo kura. Nyarui ma wang' ni diser Mheshimiwa. Gimiwacho no en gimiwacho ni gini waseyudo gini pok wayude miyo kura nyaka wawuog wago. Ineno kanyo ikawo kura nyuji wuok oko wuok kar od bura moro constituency jatend nodhi mondo ne ane ni ere kaka dong' wakony ji kendo dong' wagol ji oko mondo wuogi ji odhi okaw kura nokawre maber. Ing'e ni Kisumu County waka to kata ne wakawo kura maber to wan kodgi kura gi ok bi konyo nyaka chop chieng' mwadhi mwago kura. Biro chunowa ni kaka nyo wawuok mondo wagol ji odhi okaw kura gi e karod bura mondo ing'e ni jogi owuok nikech gika jogo wan bende jogo manie ng'wech ber ka ji owuok kura kari nikech bende kinyalo yudo to maduong' sani ni kura mondo wuok te iwacho wache Sabina Chege ni kanini nikech kanegi nie thurgi ji atamalo 90 ni 90 kuom 100 mane nigi kura nogo kura. Wan kano biro karwa ka ne en 60. Nyaka wang'i wawuoth. Awacho ga ni nyaka watim ka ng'ama dhi kisera to nyaka irwakri maber mopogore gi jowadu makidonjo to jikoni mane en miyo wadwa ni kura maka chieng' no kweno chakre to naka en ten Raila koro yomoko ni ma en waneno kama en mano gima nyaka watim. Kok watimo kamano to onge gima wabiro geno. Wabiro bet gi il gi mor chon kayiem to gimoro pod onge. Mheshimiwa, ka ilose gimoro pod onge ywak ni CDF ma Seme constituency ukitiyo godo maber jaduong'. Ang'o matimore in 1 minute kapok wadhi gi gik mitimo CDF ma Seme atiyogo maber kendo kikwano gik mwasetimo kata yore somo kata yore mag darache kata yore mag buses mondo wagero ne skunde kata yore mag colleges kata colleges mwagero kata MTC, TTI, TTC. Pesa maduong' mikwongo itero ka sirkal pok omiyi moko en mar CDF. King'iyo kata classrooms manyien wasegero, kiseng'iyo kata laboratories wasegero. Gima koro wadwaro en mani kaka dong' wayud jopuonje mwatin go, yo mwadong' wamedgo jopuonj
kendo wajiwgi mondo nyithindo koro kadh maber ka wan gi udigi. Wach manowuok mamiyo pani penja wachni en gima nowuok e audit query manendo wuok e wach CDF ni $28,000,000 kaka nopoge yo manopoge go ok ne ong'ere maler ni ng'ato ang'o momiyo ng'ato ka ng'ato yudo mopogore criteria manopoge go wacho to ging'iyo gino owach ni opog $28,000,000 to kako poge ma ji yude mopogore opogore ok owuok maler gima notimore ni joma ne ndiko minutes go ok ne odhi nyiso ni upoge nang'o nikech wan gima time Seme nitie nyithindo mokadho maber moloyo yudo max 250 wamiyo gi school fees te koro inyalo ng'o nyathino yudo kata siling 40,000 higa ka higa makata wawuok e family monyalo wabro ng'iyo nikech ging'eny ga mok dimigi te koro wang'iyo ni to in ichalo nadi kiwabo inyalo koro in iwe oko ka ging'eny ahinya to wanyalo kawo moko ma bende dwaro to pesa koro inyami kata 20,000 higa ka higa makoro en higa ka higa oyudo ga yuda form kende motimo nade emojaso ka gin e college kata universities giri 8,000 kinde 8,000 kod apar ka gin e school ma secondary day wamiyo gi 4,000 criteria no ema minute no ok nowuok maber e report manodhi ka audit to pile to bet gande en tiere nikech kata kidhi ing'iyo minute mag komiti matin nitie komiti matin mang'iyo basari mabet piny to ng'iyo basari kore katere komiti maduong' kuro to kidhi tiyude to sama koro negitimo ni to ok negikele to bende kiseng'iyo en gima wasebet kwatimo ga higa ka higa koro jogi ne nyalo paro ni criteria wani tinde yo mwapogo weni tindo ng'ere koro wapoga kaka wapogo pile to gi sirkal kata itime pile to samindiko minute makoro bura nyaka wuogi mani gima nowuok kata king'iyo gino gaseno kata ka ing'idhi some ok owacho ni pesa olal sport be negi wacho ni komiti manotiyo gi sport ok ne onyiso kaka gik moko pogi gima notimore ni bende jopiny osebiro ga ira ni wadwa ni ka passport obiro jomatindo dwaro wayiere wawegi ma higa no to actually ne giyiere giwegi mwamiyo gi pesa ni aka komiti koro tiuru koro fund manager kamoro ne kubet kod gi machiegni gin koro kar timo gini mondo gitim tenda to gino ni tenda kotim to nengo gik moko ni malo koro wan wadwa nyiewe moriere tir wadhi dhi duka to wanyiewe adiera ka nigi nyiewo giyudo gik mang'eny to kako timo kamano to koro gi sirkal manyiso ni luoka mano nyaka penji ok tiende ni pesa timre nadi pesa la koro yo machiek dayo maneni sani kwaro maneni sani manogo ni kura Seme pesa onge molal e agulu mar CDF ma Seme constituency gi nonro mara pesa onge molal e agulu mar Seme constituency sani mheshimiwa isebedo kuom thuolo mar higni 10 ka jomoko wuotho Seme to neno bana mari manyiso ni chal kagima pod inie pap kendo ang'o misetimo ne jogi eki momiyo inyalo chung' mbele gi mwachi ni oyo dogu meda uru kendo mheshimiwa mokwongo akawo thuolo mondo agone jo-Seme erokamano ni gimiya higni 9 matiyogo nitie gik ma Nyasaye osekonyowa mwatimo kodgi ok awach natimo nikech pesni mitiyogo gi gin mag sirkal kibiro kode kata en mar CDF nyaka itere komiti mar project management committee gin magitiyo kode eka gedono biro neno so kakori igo erokamano gin be nyaka goni erokamano gitiyo maber an nabiro kawacho ma jopuonj noketa piny moko ni wach somo chando wa Seme mana chako gi wach classrooms actually classrooms wasegero Seme ginyalo ingo kata 500 and waseloso gi ma ng'eny udi ma Seme gin permanent moko sani ni kata gi tiles wasegero secondary schools manyien mikoni wachako go makoro chope form 4 gin chiegni 6 mantiere ma jo-Seme mong'eyo biro ng'eyo ni Manywanda nitie Kindu nitiere Abol nitiere Nyamisri nitiere dhi chako sani St Paul Bar Korwa nitiere mago secondary schools manyien bende ne wafwenyo ni nyithi Seme ok ne tim maber ahinya e science kane koro wagero colleges to ne wagero MTC mane dwaro jomotimo science to ne koro nogimiyo wa thuolo nyithi Seme odonji nwayudo ka nyithi Seme motimo science tin mano wapenje nang'o momiyo mano wanwang'o ni skunde mang'eny mag secondary
ne onge laboratories. Sani wasegero laboratories chiegni gidhi 8 mwasegero skunde mang'eny minyakwan. Mago wasegero manitiere. Seme constituency machon ni ne onge laboratory nade? Anyway, chak naga 13. Koro bang' jo somo ni wakoni ji somo Seme pok nwa bete gi college mora mora ma bang' secondary school to ng'ato nyalo dhiye. Watimo MTC nitiere masani nitie jomatimo laboratory medicine technology mag chiegi wan gi students 100 gi wiye. Kendo sani waseketo gimiluongo ni skills lab ma nurses be wadwano timang'o mondo donjie kuonde 2 go ka jo laboratory go nitie to nurses be nitie to gin e osiptal gikonyo kata ka kirito ji ang'o e osiptal. Kendo bende wayawo nitie wabet gi campus mar 2 mar MTC Langi Kochiel wasekete pesa michako yawe mwadwa time jogo maloso gik mitiyogo e osiptal. Koro mano nitiere. Wan gi Technical Training Institute ma en kamiluongo ni Awach Kadundo chiro machon manotho to tinde kanye manwagede ma wan gi nyithindo 600 pak nyikona nigi chopo 800 masani gintie dhi mbele. Wan gi Teacher Training College maparo ni onyalo bet ni en Teacher Training College manie Kisumu ka kende mar sirkal. Kecho ne wan gi Siriba nomi Maseno. Koro onge manodong'. Koro sani wan kode manyo serwako nyithindo wan gi nyithindo chiegni 80 madhi kuro sani madhi mbele. Dareche wan ga aora maduong' miluongo na Wach. To yindo chendo ga king'ade kuond ming'ade wasetimo dareche 5 e higni mosetim mantiere. Hase wacho ni kane wadhi schools ne onge buses. Tie chwana achiel kata 2. Ne wanyiewo 4 dichiel sani wasemedo gi chiegni 6. Nitiere ipenjo gimomiyo an gi kang'iyo mbele kuma Seme onego chopie gik mwagero gi en mana misingi kata mise mabiro kelo dongruok makoro biro kelo ne ji mwandu. Ineno kaka koro kedhi kolenyo kama wacho ni TTI no inwang'o ka chiro no dongo mang'eny nikech nyithindo go nyiepo kanyo gi pesa magikelo. Gweng'no udi moko mani nono sani nyithindo go okawo chulo rent. Koro mano kelo mwandu. Koro wadwani Seme moloko Mbewa waloke town. MTC ni jogo mopuonjo kuro gibro dak kanye. Nyaka gibed gi udi mabeyo kanyo. Jo MTC gi jopuonj gi dak kanye. Nyaka gibed udi mabeyo kanyo. Chiro mar Kombewa no nyaka koro wadware ni kata bank dong ketie nikech jog kundi duto gibro dhi kure. Kata supermarket bend koro nego bed kama timang'o kama betie. Mago gik mwagombo ni mondo watim. Kata king'iyo sani nyo watimo sub county headquarters masani osechak gere udhi nus mano ten pesa moa national government. Wadwani mondo gere mondo Seme bede gi headquarter malong'o. Kidhi CDF nyocha wagero waonge hall maduong' makabura maduong' nitie. Sani kidhi wagere en kore. Gigi wadwani mondo tieki. To kata mna yor achiel kende mosego lam moa Maseno kadhi Kombewa nyaka kendo Wang'arot nyaka Kalandini. To king'iyo yorewa machalo kata yo Maseno to ng'ado kabiro Holo Ikwanda nyaka Holo en yo miloso pile pile. Gima dong' bed malong'o en yo mada wakwayo sirkal mamalo mondo gonwa go lam. Kidhi anamba kapiyo kichiko nyaka sat berne kanyo koro gavana osekawo kendo koro igo e lam mondo tudwa gi dho nam nikech nam ne giruo maduong'. To kata king'iyo nam no bende sani pod wan gi Kiluwa machon ma wawacho ni watudre gi sirkal mamalo to kod mar county mondo wakel Kiluwa manyien. Ang'o momiyo rech dong' a China ringie e nam kanyo kata dwe achiel gole Mombasa kikele ka gi refrigerated lorry ikete Ubunga ka to nengo ne yot mano rech moa kata Kaloka. Kana paga ni loso gi mondo Ubunga kale kinu lungi rech mar China. Well gi wuok kuro miyo walok Kiluwa manyien. To manyaka watudre mago gik mwadwani mondo watim. So an kang'iyo gimosetimre Seme sani
wachako gi mise madwaro ni mondo ana chunya dwaro ni higni 5 mabirogi wawe kama koro kata TTI no kata TTC no kata MTC no gi sirkal inyalo we kore madog tho. Point molal na kairi mondo ubati hogodo kara kamano kapok atieko ngi kamera ni ter mondo bi los kod joseme constituency. An joseme agonu erokamano kuom higni 9 musemiya tiyogo kendo wasetiyo kodu maber. Gigo motimore maber ma ji wachogo ok dawach na timo gi kenda, watimo gi kodu nikech itimo gi komiti manwakete pesa. Kwadhi to wayudo kutiyo maber. Koro an neno ni Seme pod wan gi mele mwanyalo dhi mang'eny ma an agombo kendo akwayo ni an e pap kendo umiya thuolo ni mondo gigi achop kodgi kamoro maonge ni koro ginyalo dok chien. Jomoko ywak ni magini joseme ni itiyo ndi kata kamano kaka wach wuok gi mitimo machopo it jokwen itamri lando gik mitimo moshinyo. Asewinjo ni ahero ga wach moro ni adich atiyo we atiyo to koro usepuonja kenda ka upuonji gik mitiyogo wach ne ji mondo ji otim ang'o ong'e wabro timo to gintie analing ni ka gintie to ji bro neno gi ndara dong gineno skul dong gineno okay wabro wacho wan jo ODM. Chenro mar Kuku Mar Wach tupe gikomare Mheshimiwa James Nyikal jadwar ma Seme constituency kendo jakom maduole mane weno wacho ni Haron atiyo maber ahinya kane ntiere Nyakalondo mondo winje kano wacho ni otiyo atamalo mar 9 ewi 10. In fact no okete kar 10. Ang'o miyo duo kendo wacho ni Haron gik maketo misegi nyaka ger gi kendo wacho ni Seme dwaro mana daktari tok moro machielo mana en James Nyikal live chenro mari mar Kuku Mar Wach kod watime kendo chieng machielo nikech kia ni kiny na kele ngawa. In fact wendo na maluwo mairi en governor ma Migori County Zachary Okoth Obado live. Mheshimiwa